beach oyawre nyaka sani Homa Bay uchueyo machal nade to jogo meda twak do kawuono en sigana mane ma iluonwa kutenore kod twak mano timo odiochieng' manyoro kod jotelo ogai mar Azimio kod ODM kod jatend piny Kenya Raila Odinga. Wamor mar bedo twak achiel kachiel kod jotelo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay kandi ma obago romo margi kandi ka thor mar wachgi gidwa golo pachgi kaluwore kod twak manyogol kod ogai mar ODM Raila Odinga mano wacho ni koro giyie mondo mi twak obedi kinde twak obedi mar kochakore wuok juma manyien ahinya to kaluwore kod pek mosekel gi ng'anyo ma rowere mag Gen Z osebedo katimo e pacho kandi kendo odiochieng' ma kawuono jokombe mag ODM kuonde chung' ute buche mopogore e kaunti ma Homa Bay kandi oraumo Homa Bay kandi mar golo pachgi kaluwore kod milome manogol kod jatend duond bura mar ODM ma yie mondo mi twak obedi kind jatend piny kaachiel kod kweth mopogore opogore ahinya to pek ma osekel ng'anyo mosekelo pek e pacho kandi kaluwore kod sundo ma rowere mag Gen Z osebedo ka sundo godo kwedo go sirikal mar Kenya Kwanza kaluwore kod gigo eko ma giwacho ni osebedo ka dhi maber e pacho kandi. Omiyo en mor mara mar bedo twak achiel kachiel kod jokombe mag ODM ma gidwa nyisowa thor mar wach ma gichako ma gimiyo giromo odiochieng' ma kawuono kaluwore kod ote manogol kod jatendgi odiochieng' manyoro mar chiwo thuolo mondo mi twak obedie kochakore wuok tich juma manyien. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa kaka achiel kuom jokombe mag ODM Homa Bay County kandi ang'o momiyo romo kawuono kata pek mar wach mane ma unugo odiochieng' ma kawuono mogombo mondo mi ochope ir jopiny machiegni. Erokamano wan kaendi kaka jocham mowuok e sub county saboro mantie Homa Bay County wabiro Homa Bay kaendi mondo wagol pachwa kaka jochama mar ODM mar Homa Bay County. Wan kaendi Kasipul, Kabondo Kasipul, Karachuonyo, Ndiwa, Homa Bay Town, Rangwe, Suba South gi Suba North. Omiyo wan kaendi wate. Waparo ni en gima ber mondo wabi kaendi mondo wagol pachwa kaluwore gi weche ma nosebedo ma ok odhi kare e Kenya ka. Mokwongo tik wa support vijana mowuok oko kaluwore gi financial bill manyiche nitie Kenya ka mane gi reject kendo wa support gi sawa mondo gidhi mbele gi paro manyiche gi ntiere godo. Namba ariyo wan kaka jokombe wakwayo gi muolo nikech Raila Amolo Odinga nodhi mo join President Ruto nyoro kane gi wacho weche mag loso commission manyien. Omiyo wan wa support gima Raila wacho ok wanyal kwedo nikech duto te wadwaro kwe Kenya ka. Omiyo ODM nyaka wafuati gima Raila Amolo Odinga wacho kendo nikech en gi paro maber mar riwo jo Kenya mano miyo giyie ma gibedo kacha chande gi teka kaka jo Azimio kotelne gi Raila Amolo Odinga. Namba adek wan kaka jo ODM Raila ne nigi paro maber mar kawo uongozi mar Kenya lakini kaka weche nosetimore to pile wang'eyo ni Raila en ng'ama ohero kwe makato mae to pod okelo kwe. Wan wamiye thuolo mondo gidhi mbele gi med wuoyo mondo weche te obed makare Kenya nikech ok wadwa tungni to used to support 100% gi paro magin go maliw mar mondo mi Kenya tich osebedo matek ngima tek jonyuol winjo matek ji te nyaka yuzewa mosesomo ok nyal yudo tich nikech program ok ber e Kenya ka. Omiyo wan wa support ni mondo dialogue odhi mbele e yo makare. Jakom kapok awiya dhi ng'ama chielo iwacho ni kaka un jo telo mag ODM kandi support weche mag Gen Z system e pacho kandi to king'iyo yor tudruok mar mbui chakre odiochieng' manyoro kane jakom osewacho ni twak mondo obed e kinde jogi kaachiel kod jatend piny neno ka rowere mag Gen Z osebedo ka kwedo malit mokalo wach manogol kod jatendu mar ODM. Ok ang'e ni kaka un jogo eko ma jotend ODM mwalo kandi ma okawo machal nikech wacho ni osebedo ku support gigo eko ma Gen Z system e pacho kandi to odiochieng' manyoro ne ka gikwedo mokalo wach manogol ni mondo twak obedie kind jatend piny kaachiel kod kweth mosebedo ka sundo mondo mi lokruok obed e pacho ka. Wang'eyo ni Gen Z nigi mirima kaluwore gi weche mosebedo e Kenya kaka nikech kata gin ok giwinj maber. Tawa wakwayo gi muolo nikech piny ma ji nitie ji nyaka wuo ma ji winjre. Wami jotendwa go thuolo mondo otim gik mowinjore mondo jo Kenya obed e ngima mowinjore. Koro wan wakwayo ni gidoga ni chien matin giwinja ne wach jotelo mondo wang'eya ni to giko ne ogik nang'o. But gidhi adhiya mbele gi presa ma giketo kik giwe mo gi chung presa. Karibu.
Erokamano ahinya ting'ichwa ni ichung'e in jakom mar constituency mane to pachi en ng'akolo kod twak mano bedo e kind jatendu mar ODM kaachiel kod jatend piny mawacho ni mondo mi twak obedi kochakore wuok tich juma manyien. En paro mane waneno ka rowere mag Gen Z mano chako ng'anyo pacho kandi osebedo ka kwedo malit mokalo ahinya to yore tudruok mag mbui ka giwacho ni gin ok jakom mar jatend ODM ok jatendgi manyalo lose logi kalo kod twak mane gibedo godiochieng' manyoro. Erokamano ahinya, an iluonga ni Caroline Achieng' Widhi, an jakom mar Rangwe mar ODM Rangwe. Wana wawacho kama kaka jo ODM, mana kaka jakom wado osewacho. Wawacho ni kata freedom maka wuon wawuoyo go ni. Emomiyo wan kaka jo ODM wa support jakom. Freedom maka wuon wawuoyo go ni jakom ema nokelo. Aparo ni chon ne ok inyal wuoyo kata social media mar X no. Omiyo gimomiyo wa support jakom en ni freedom to kata devolution maka wuon ndiko nyithindo mang'eny e piny mangima e Kenya ka. Wan kata gi jotendwa mwang'eyo mane opos wach mar devolution to kawuono gine magi enjoy koso gi enjoy. Emomiyo nitiere gik moko ma ka jakom wuoyo to nyaka wachiki to wakwayo joma tindo. Mokwongo kawo thuolo ni mar timo mos kabisa e Kenya mangima kaluwore gi tho mar nyithindwa matindo nikech kata kawuono na neno ka nyithindwa pod nas wounds e hospital. Kago erokamano ni High Excellency Governor Wanga, the first day noyude ka na neno gi wanga kodhi hospital mondo nodhi one GNCs mohinyore kendo nomigi support. Always en gi support. Kendo I can remember ni kata chieng'no en ne hospital mowuothe otanda kotanda ne ok ofia ni gigi gin gima lich. Wan kaka joma mine wa GNC ni muoch kayowa to wariwo gi lwedo. Gima ne wakwayo kwe. Wakwayo kwe e Kenya mangima. Kwe iloso gi joma dongo. To kwe iloso gi joma be nochako loso gigi chakre chon kaka jakom Raila Amolo Odinga. Wan kaka jo ODM wachungi wa jakom ni dialogue madang kel kwe nikech kata kawuono ma wawuoyo kani nyithindwa mang'eny nigi rem e hospital kata Kenyatta nuneno gi wang'u ka giwuoyo ni kata kobedo ni gituo kamano to pod gichung' gi ratiro ma gidware Kenya. Wakwayo Mr. President ni gik moko duto tema GNC owacho gin be gitim ka kamano ero kamano. Kilofas ka pok aduoki studio mondo dhi nyime kod twak an ka kod moko kuom rowere mag ODM kandi ibo chag nyingi dongizo pachi na ng'aw kod twak madhi nyime okinyi makawuono. Mokwongo iluonga ne Kalia Jasper, an ODM youth leader mar Suba North constituency Mbeta. An kawuono waromo kaka kojede matindo gi chama mondo waketre e winjruok achiel kendo wagol duondo kaka joma tindo mar Homa Bay County ka. Ni wan wasiro kendo wasiro motegno kabisa wach mar Raila Amolo Odinga mano timo nyoro mane gi sign weche mag NADCO report ka. Moko achiel kuom gimomiyo vijende nyocha ng'anyo vijenzi ma chang'anyo ne moko kuom gigo omake NADCO report cha. Omiyo wan Raila osechung' kodwa, ODM osechung' kodwa kabisa. Kendo wayiere kod Raila Odinga step momek go wan kaka joma tindo mag ODM mar Homa Bay kaendi. Wan kod wabiro wuotho kod odam kandam nikech wang'eyo history mare gi joma tindo. Kendo kokamano wachako wachung' motegno gi gavana marwa Gladys Wanga. Achiel kuom jogo mosechung' matek kabena gi vijende mar Homa Bay County ka en Gladys Wanga ma en gavana wa. Omiyo erokamano ahinya Kilofas aneno ka sang ti kod jakom mag rowere mag ODM e county ma Homa Bay County mondo winjane pache kalo kod twak makawuono gi bago odiochieng' makawuono. Pachi na ng'aw kalo kod wach mondo bedo odiochieng' manyoro kaka achiel kuom rowere mag Homa Bay County. Wan kaka joma tindo mawuok Homa Bay County ka wan wariwore gi Raila Amolo Odinga 100% kaluwore gi okang' manokawo nyoro mane giyiere ni NADCO report dhi bedo implemented. And wawacho ni gima Raila Amolo Odinga neno kobedo piny wan kata waidh mana kalapapla ok wanyal neno. Wa support Raila Amolo Odinga and wang'eyo ni nyocha ne wang'anyo kaka joma tindo ne wadwaro reforms. To NADCO report oting'o reports te mane wadwaro moting'o gik machalo hysterical injustices, weche mag IBC reforms. Mago te are covered e NADCO report. And wan waungo governor marwa bende High Excellency Gladys Wanga kumosegike gi Homa Bay County gi kuma noyude waneno kwa dhi direction makare. Mano miyo wawacho ni wan kaka jo ODM waluwore gi Raila Amolo Odinga gi jogene te gi oganda luo te gi mawacho mane teko sok te erokamano ahinya Kilofas Aluoch mano ne achiel kachiel ne wane twak kod
jotelo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homabay kandi kawinjo ka gisiro lwedo jatendgi mano Raila Amolo Odinga kaluwore kod wach mane giwacho mondo mi twak obedie kochakore wuok juma manyien matieko midhiero moko mosebedo e pacho kanyo to chutho kaluwore kod ng'anyo mar rowere mag Gen Z osebedo ka dhigo nyime kod gwenge ma pacho kanyo mar kwedo sirikal mar Kenya Kwanza ma giwacho ni kosebedo ka itayo e yo mowinjore. Ka kamano Cleophas abiro duoki achiel kachiel e studio mondo dhi nyime kod twak mbaka ma on-go kawuono kwang'eyo kaka ochumi mar Kenya chalo e odiochieng' ma kawuono Cleophas. Agoni erokamano ahinya Lebich. Gitieko twak to giwuok awuoka ng'wech kendo en duond jo ODM e kaunti ma Homabay.